Awuondo wuoyo. No, wuoyo maber. Gima temo timore, ing'eyo ni sani? Yes. To tich dhi mbele. Koro gima watemo timo en ni wateg chama marwa mar ODM, watego chama mokwongo mar riwo jowa mantie. Wacho ni wadwaro jowa madibeni chunygi njo chako ng'anyo ka waduogi. Gimomiyo iwinjo ko Buya wacho ni gitimo active recruitment mar chama. Gin ginyien koka sani gitimo recruitment korwa kocha. One majority mag jowa kocha ne gin jo party, ma joma notemo ni owuok e party. Gin mana ji matin machalo Obuya. Ema watemo nono gimomiyo giwuok e party, walos kodgi maber mondo giduoge. Joma wa recruit sani gin jowa ma nyokawo pande nyocha ni ma wa register koro manyien. Ok jok ma wa recruit mane nie chama moro mwatemo golo mondo waduoge chama wa. To ka chama osetegno mobedo gi ji mang'eny moriere kama, koro miyo wa tich mayot mbele kucho, wanyalo decide wadhi kaka ODM party, wadhi manyo kaogo sirkal, kata ka wachopo mbele kuro, ka nitie joma koro are interested in working kodwa, to wabiro kawo joge wariworego, ka wabi koro wan gi ji mang'eny. Ing'eyo ka untie gi chama ma joge ng'eny, to gombaka gi jomoko bedo mayot nikech siasa idware numbers. To ka ji tin, to kata ng'ama dwa nini dwa go kodi mbaka onge. Omiyo kata sama ji koro ng'iyo wa, sami neno ji dwaro wae ni idwa goye kodwa mbaka ni. Idwa go kodwa mbaka nikech wan chama achiel motegno, mochung' maratiro, mochung' tir maratiro, ma nigi ji mang'eny, ma ki iyudo backing margi ting'eyo ni dhi maber. Ema miyi nwang'o kata sani Obuya gi ni watemo koro gogo mbaka gi. Gigo mana kodwa mbaka nikech ginwang'o ka wachung' kendo wariere kendo kwa wacho ni watimo gimoro to en gima timore. Ema miyo gin interested e gogo mbaka kodwa mbaka. Otherwise da gimanyo kata joma moko gi gogo mbaka to ginwang'o ka wategno moloyo joka in terms of numbers to gi ideologies mag ODM mo wacho ni dwa chalo gi meke gi. Kama. Okay. Chien ka nyocha winjo ka jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma ka gin gi jatend piny mano Jumapil mokalo ne gin gi jatend piny e gwenge mag Hoho mar Okak gidhi Alam to wacho ni ok wawuogi atutoki rais atutatoka ok wawuogi ni nyiso ni ndani jini gini maonge kama ji dhiye koso ok wawuogi nikech tielo moseso idwa kawo tielo machielo ma pod dong' oko mondo so. Aparo ni statement mar Mheshimiwa Opondo Kaluma ne en mare as an individual kaka mjumbe mawuok Homa Bay Town. Arrangement ma wantie go gi sirkal matiyo sani pok wa sign gimoro amora manyiso ni wadonjo into a coalition. Coalition agreement ne wa sign gi parties moko ka Azimio March 2022. Nuneno kako bedo signed to ne ji ni mbele ke ICC kacha kendo ne ji ogo e lwetgi. Sani gima otimore kindwa gi sirkal ni wan gi some working arrangement ma wakawo jowa ma experts jolony moko mowuok karwa watero kocha mondo kony loso kata tiyo ne sirkal mondo gik moko timre maber. Ka nitie winjruok ni wadwa tiyo kanyakla ma koro ji wacho ni ok wuogi to biro timore kuro. Ka nitie mbaka madhi mbele, onyalo bedo ni odhi mbele to en gima no kanyal wuoye gi position mantie. Nitie joma nyalo duoko penjo no, but gima ng'eyo ni as a party ODM pod en a minority party kata i bunge kucho ma ka sirkal ok tim gik mabeyo to pod wanyalo mana kosoaye. Omiyo kane Honorable Kaluma wacho ni ok giwuogi, kuma ok giwuogi en mong'eyo. To ok ni ODM osedonje sirkal koro ok giwuoge sirkal. Obuya